counsel, apart from the prosecution mantiere kachacha, gintiere gi defense counsels gi in court. Lawyers gi ong'eyo ni every other arrested person koso detained person nitiere gi rights kama. I'm sure ni that application was presented the first time they appeared in court. Lakini nitiere prosecution on the other side. Ka gitimo investigations gi, koso ka investigations dhi mbele, ma wakili ong'eya maber. Akia gi mombuye owuondore nokia. Ka investigations dhi mbele, nitiere to allow for ilungo nango non-interference of witnesses, intimidation of witnesses, non-interference of kuma jogi dhitimo investigations. Nitiere kaka kokwani olor kanyo for a period of kataka 2 weeks nikech it has to be specified. Jogi kwayo the prosecution side gi kwayo ni wakwayo kama mondo investigations mwatimogi kik bed tampered with. Ka gi feel ni nitiere pesa minyalo bedo withdrawn to go and interfere with witnesses or interfere with the investigations that are ongoing. Koso pesa gi nitiere kaka gitimore marach, itiyo kod gi marach kogol. To chik oyie prosecution kwayo mondo gigo obed halted for a given time. Wach makamano pod ni e doho kendo gintiere gi okinde mag gima bende ochung'ne gi kes makama. Wan kaka jopiny warito neno kaka okang' makamano